Nitiere claims moko mag facilities mamoko ne kelo penj mathoth malo duoko. Giweche mag mibadhi tema nyokwako NHIF. Mano en gima osechandowa. Osechandowa kaka migawo mar thieth higni mang'eny. Achiel kuom gima wakelo ma biro geng'o mibadhi en gima iluongo ni technology. In sama idiyo kata simbi kidwa oro ne ng'ato pesa, donge onge ng'ama ilosogo. Idiyo adiya, idwa oro pesa ni Dr. Amoth, to pesa no chopo ne Dr. Amoth. Kendo inuang'o duoko ni aoro siling 2,000 ni Dr. Amoth. Mane gima wadwa tiyogo mokwongo. Mar ariyo, wadwa pogo tich. Chon NHIF ne ochung' ne ndiko osiptende maging'iewe services from. Koro gindiko osiptendego to kendo gidonjo kodgi e contract. Sani koro mano wagolo oko. Nitie the single source of truth iluongo Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Mano en gima ochung' ne andike mag kuonde thieth te. Gini ma gibiro miyowa listi ma kuonde thieth go to gitero ne NHIF ni magi kuonde thieth mwandiko. Koro magi jok mo unyalo donjro i chenro ma mondo gimi ji thieth. Koro mano be biro duoko mibadhi nikech koro NHIF ok nyal dhi magiwacho ni osiptand Victor ni be koro warwake e system wa. Nyaka koro lim gi tim maru mu ung'e ni be gichopo standards maru mu accredit gi. Mane gima koro wadwa timo, wadwa pogo accreditation. Ng'ato ka ng'ato machielo timo accreditation to NHIF to koro ng'iewo mana thieth kuom osiptende gi. Mar adek ing'iyo technology no be. Machacha ni nyalo wacho ni Dr. Amoth ithiedho ng'ato ka to odiochieng'no kendo be ithiedho ng'ato Mandera, gima ok nyal timore. To odiochieng'no kendo ithiedho ng'ato Mombasa. Koro kaluwore gi technology sama koro aneni ka in jatuo. Abe nyaka ket namba na mondika go ka Kenya Medical Practitioners and Dentists Council. Gino report biro wuok ni kawuono Victor neno jotuo 10. To wacho no neno moro Busia, oneno moro Mombasa, oneno moro Mandera. Victor ni eno otiyo gang'o, oneno jatuo ni. Kaluwore gi mano kendo nitie gima iluongo na accreditation by services. Okang' ibiro bedo go e kandaras mar NHIF biro luwore mana gi gima inyalo Social Health Authority. Pod wang'iyo gi NHIF ahinya. Biro mana bedo kaluwore gi gima inyalo timo. Ok inyal wacho nono in osiptal ma onge theater titimo operation. Itime gang'o? Mano report mabiro wuok kuom okang' machielo kabiro e social